ni wuok e yo machal nade gigi nikech koro nyamburko kethre ka ngimani bende ni kama rach. Naweko yo aweyo mzungu gi kae aweyo the black man koro achomo adoro dhi kuma kajaka ntiere to kaneno kuma idwa mondo akadhe onge stima onge taa most probably ntiere rocks donge mawe ntiere kidi maduong and obviously idoro mtoka to ntiere mtokni moko be jogi manyo matek molo moko ntiere moko hot cakes mtokni moko kaka Vitz mano hot cake. In fact, jok moko wacho ni kiki dhi some areas kod Vitz. Kochopo saa achiel kiki wuogi doke out. Koro iwuok because of your instinct. Koro what is the lesson learned? Ananeno niya gotieno. Daytime abira kata ka okagoni simu kata kokimako abobiro. But gotieno okabi. Nikech joma ok dwa mako simu to giwacho ni gin gi haraka. En gi shida kamoro. Mano ng'at madwaro timo ni gimoro marach. Koro the most watimo wa report kato ng'ano apani number no i-block or something like that called app company. Lakini nyaki beta alert nikech mtoka en mari, maisha en mari, imitiyo, jo apps oginyeo mtokni, wan monyeo mtokni. Or mtoka en mar partner. Inyalo bet kod case kod partner. Yeah. Iketiye ka mtoka olal to in kanyo ngitwe. Nyaki ngisgi odinadi. Kamano. Ntiere thuolo machielo bende mwayudo ngene kana poko ka wiwa chomo kama dhi tiyo kadongi dakika matin ne abich kae to watieko. Ntiere ng'ama penjre ni nyamburko ma kuom ranyisi manya bedo ka itiyo godo joma mine moko neno chenro kinyi ma kawuono ngeda donjo e chenro gi mopogore opogore mag taxi. Yudo gi kure kose bedo ni in mari wuo. An gi experience ma nyamburko nyalo dhi Mombasa. Kin gi pesa ma deposit mang'eny 400,000 1,500 kanyo to mtoka en kata milion achiel. Idhi Mombasa lakini gino riski kabisa nikech koro ng'ami deal go ok en bank ikia ni ochal nadi. Obet muindi obet ng'a. Koro idwaro chulo kod installments.